ni at the end of the day ochungi ni mondo gikal nyingego. Kaluwore gi manyo okel nyoro, aneno ka ng'enyne wanyalo wacho ni 3/4 kata moingo 3/4 gin josiasa. Chal ni kata obedo ni constitution nowachonwa ni koro wayud jogi oko mar parliament, to chal ni chunywa pod nie parliament e yo mamalo ahinya. To jok ma bende nyo yier e kombe mag siasa kata jok ma nyo nie campaign kamanyo kombe mag siasa, bende aparo ni nigi teko ahinya kuom gima nyo timore, nikech ng'enygi neno ni ok ginyal dhi manyo sirikal ka giseyudo to giweyo ne jomoko ma kizungu luongo ni technocrats ni ema biro ran. Kora omiyo kipacha neno ni mae momiyo president no kelo gi mang'eny moingo jok manyo ok ochung' karingo, nikech king'iyo kata ma pok oyier ng'enygi gin josiasa kata manyo ringo, to rem moko bende nowuogo kapok kinde ochopo ni mondo owe wach mar manyo kom ibro yud